Oi morenya koram gajwano dia machielo marwa ke chenro ni mar Duol entarika par kod adek dwe mara uchiel higa ariyo prariyo kod adek waikoni mathoth chenro nya koram gajwan king'eyo ni en Duol wantiere kod kidienje ariyo mar chenro ni. Mokwongo waikoni weche manyien ma bende watemo dondo ni koya e kor gwenge, koya e bombe kod kuonde opogore ma pacho kanya koram gajwan kae to bang'e no be kanyo gi twak ma Duol mitayo kanyo gi George Bati elo Trevor Ombija ana igomba gi jaredo kelo mana ja od bura manyando gidhi ng'iyo kendo kolo wach mar budget mar hikomenda ganariyo prariyo kod adek mane chendo ni madunya koram gajwan. To mokwongo kaka pile wachao gi thuond weche. Paro mar chik mar omenda oket kende od bura mamalo ang'o gene ma olokore iye wabiro koloni paro matut. Od bura maduong' opudho Nurdin Haji mondo mi oyier kaka jatatije mar ofwamb kiche pacho ka NIS. Tuo en gima nyalo yudo ng'ata kamoro amora to tuo ithiedhoga. Koro an asechango gimodona en mna dhi mbele gi boxing mara. Jatugo maradhong' marahuma kon Justina Chieng koro wacho ni oikore dok e pap tok tieko thieth mar dang'ne mar paro e boma ma Mombasa. Machiegni nyakoram gajwang chenro en Duol bethuolo mar miyo wa pachi ariade kauche nono namba mar ote machuoka ito bende wantiere mbui Ramogi TV, wantiere Facebook Live, Twitter, kachiel gi YouTube duto waroko pachi chenro ni nyakoram gajwang wantiere kanyo gi Elizabeth Otieno maloko nwa weche gi odhiambo ma kawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Wan gi geno ni nitiere kod penjo ma ingo nyakoram gajwang kotendore kod paro mar omenda mar chik hika ganariyo prariyo kod adek. Paro mabende koro wadwani mondo wanyisie mago mabende oting'o kaka japiny ibed kod ng'eyo kaluwore gi mago mabende nitiere e paro ni mar chik nyakoram gajwang. E hikomenda ganariyo prariyo kod adek paro mar chik wang'iyo mano motenre kod budget mabende koro kanyo nitiere budget duto wayudo kanyo ni en omenda maromo trillion 3.67. Mano duto en kwan mar omenda mabende nitiere budget ni nyakoram gajwang ma en omenda man malo mogik moloyo nyaka ne chak piny. En omenda mamalo mabende koromo omenda gana trillion 3.67. Serikal maduong' opogne omenda ni e kidieny machal kod ma trillion 2.2 dhi ne serikal maduong' kaeto doho dhi yudo omenda maromo shillings bilion 23 nyakoram gajwang. Od bura dhi yudo kanyo omenda maromo shillings bilion 41 kaeto counties ma pacho ka duto 47 dibedo ko thuolo mar yudo omenda maromo bilion 385 county ka county kaeto nitiere kanyo gowi kod aheri ma bende dhi kao omenda maromo bilion 986. Kapod wadhi mbele gi ng'iyo mago mantiere budget ni nyakoram gajwang ma bende pod oting'a mane paro mar omenda cha wang'iyo pok mar migepe ma pacho ka pich jatend piny Kenya diro yudo kanyo omenda maromo shillings bilion 4.3 kaeto kar dak maduong' jatend piny Kenya dhi yudo omenda maromo shillings bilion 7.3. Bende nitiere doho nitiere kanyo gi omenda maromo shillings bilion 23 kaeto od bura ni kanyo gi bilion 41. Kodhi mbele kapod wang'iyo mano mabende oting'o mantiere budget ma higa ni nyakoram gajwang counties dhi bedo kanyo gi omenda maromo shillings bilion 385 kaeto gedo magapaya ma pacho ka dhi kao omenda maromo shillings bilion 310. Weche mag pur dhi kao omenda maromo bilion 65.2 kaeto nitiere weche go motenre kod somo e thurka dhi kao omenda maromo shillings bilion 627. Bende kapod wang'iyo mana pok mar omenda e budget mar ganariyo prariyo kod adek ganariyo prariyo kod ang'wen nyakoram gajwang kwang'iyo weche go mag migepe nitiere migawo mar thieth mabende koro pogne kanyo omenda maromo shillings bilion 141. Migawo mar pi kod ler mar aluora nitiere kanyo gi bilion 86.1 kaeto migawo mar tuke ome kanyo omenda maromo shillings bilion 17.2.
abirio. Kawatieko nyakurom gajuang kapod wang'eyo mana pok mar bajet kaka bende opogo omenda go bad migepe opogore pacho ka. Migao mar arita nitiere kanyo gi omenda maromo shillings bilion 134.6 kaeto migao no mabende otudore gi wechego mag hola nigi kanyo gi omenda maromo shillings bilion 850 kaeto mano mar nyinyo mang'eyo wechego mag nyinyo to koro kanyo ketne omenda maromo shillings bilion 770 kod abich. Nyakurom gajuang manen mana kaka moko kuom pok mabende oketne bajet mar hiko omenda 2023 2024 mabende en paro mosebedo ka chando thoth wijo Kenya. Thoth ging'iyo kama en bajet maduong' mogik manyaka ne piny chakre. En bajet maduong' mabende dhi nyiso nyakurom gajuang ni koro jo Kenya bende nyaka koro dhi e ofukegi mondo mi gineni gichiwo osuru makare mar neno ni weche gi nyakurom gajuang odhi e makare ahinya to e yorego mag omenda. Kurom gajuang mabiro sia bende ko jatend piny Kenya William Ruto singoni onge ola mora mora mibro kawe pinje maoko mar konyo e gedo kendo konyo wechego mag dongruok e pacho ka. Wach mabende koro nyiso ni nyaka oganda jo Kenya chulo osuru kendo osuru no nyakurom gajuang midhi tigo e bero pacho ka kendo neno ni ochopo singo mage manomiyo oganda jo Kenya e kinde mane omanyo ombulu e yiero mokalo. Kwang'e weche moko manyien nyakurom gajuang piny owacho temo keto moko kuom lokruok e paro mar chik mar omenda ba osebet ka kelo liete kindo ganda. Na kadwino koth leronwa moko kuom medruok e osuru pod odong' kendo pod nyalo medo pek mar ngima ne oganda. Kapod waketo mano kanyakla nyakurom gajuang mondo amigo e yo makare ateri nyake kaunti ma Kirinyaga kama bende jatend piny Kenya William Ruto notime limbe odiochieng' makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto omedo kwayo oganda jo Kenya mondo mi osir paro mar chik mar hiko omenda 2023 kowacho ni ma kende yo ma piny Kenya nyalo dongorego ka bende odagi momoye piny ni ok obi kawo hola mora mora e pinje maoko kaka yor kelo dongruok e pacho ka. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Kirinyaga kama no singoe medo kedo gi math mar kuong ma ok opodhi e gwengego kendo kedo gi paro mar chiero kweth makoch mar Mungiki e alwora mar God Kenya. Ne en nyasi mar Wayanga kar thieth ma Kerugoya County Referral Hospital e kaunti ma Kirinyaga, nyasi manotele gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya kwa jo piny mondo sir paro mar omenda ma higa mar 2023 mondo mi ogol piny Kenya e weche holomenda e pinje maoko mitiyogo e yore mag dongruok. Mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa? Mumesema tuachane na kukopa? Wale wanasema tuachane na kukopa nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi. Si namna hiyo? Jatelo no singo tiyo gi tend counties mathuru ka biro chenro mag thieth e kor gwenge kaluwore gi chike mag piny Kenya kendo keto tenge omenda mabiro siro chenro mag thieth e pacho ka. As a national government, we are going to parliament so that we can have the necessary policy and financial framework to support the counties to ensure that resources that have been raised in the delivery of health is not diverted to other areas. Rather, it is used to improve facilities, to make sure that there is medicine, to make sure that there is delivery of service in all our hospitals, dispensaries, and other facilities. Kerugoya County and Referral Facilities. Kerugoya County and Referral Hospital complex to our people. And the reason that makes me proud is that there's a demonstration here today that women can work. Bende osingo biro chenro mag pure kaunti ma Kirinyaga koreo koda kapith mar mchele gwenge ma Mwea ka koro singo medo chiwo mbolea kod kothe ma medo nyak mag puothe kaka yore ni oganda jo Kenya obedo kod chiemo moromo. We have a program of about 1.5 billion shillings to expand the farmland under irrigation for purposes of ensuring that we grow more rice in Mwea
Hiyo mpango inaendelea. I promise you tutaikamilisha, kwa sababu njia ya kuondoa njaa katika Kenya ni kusaidia mkulima kuzalisha chakula zaidi. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne okwayo dak maya aluora mar Good Kenya mondo mi kik yie ti kodgi e chiro kweth mar Mungiki, ka bende gikwa ruodhi ma gwengego mondo mi okonye kedo kod kuong' miuso, tok chik kod tiyo gi yedhe mamero ji. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Sisi wote we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya, ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Gajuang jatend migao mar riwruoge mag saga e pacho ka Simon Chelugui koni jogo manie riwruoge mag timo dongruok onego kaw thuolono mar rakore gi midhiero mar nok mar udi makoro kwako pacho ka. Chelugui mane loso Mombasa bang'e awayanga romo mokelo kanyakla jogo manie riwruoge mag saga koni seche gi ntiere nok mag udi ma 250 kolero ni mano thuolo maber mar riwruoge onego bed ni kaw e gero udi kendo dongore giwegi. Omedo ni wach kech nok mar chiwo masani kwako pacho ka onego bed ni timore ni mar riwruoge opogore nyalo chako chenro mag pur ka gitiyo gi lony manyasani e tieko ywak ma jo Kenya nigo, wach mane osilwedo gi jagoro mungirore e migao nogono Patrick Kilemi. 9 ambao wamesajiliwa wakiwa na wa Kenya zaidi ya 1600 ambao wamepita katika ile process ambayo inaitumika the requirement, the criteria used. Wale wamepita katika hiyo process ni over 600,000 Kenyans. The bill is now before cabinet, undergoing various consideration by respective ministries, the Attorney General, the Minister of Finance, because it comes with financial implications. So we believe we should be able to table this document within a month. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangazia na kuangalia ya kwamba ni jinsi gani tutawaleta kina mama katika vile vikundi wamejitengeneza kama merry go round ili wakuwe recognized kama vyama vya ushirika. Kwa mbele ni jatend migao mar thieth Susan Nakumicha kwa ji mondo mi ochope ute thieth mar kawo chanjo mar athung'a kaka achiel kuom yore mag rakruok kod athung'a mager makoro osebedo kaliekore ni en kido manyien mar COVID-19. Kata kamano jatelono kwedo wechego ka okoni koyo mar dwe mar 6 kod 7 emomiyo athung'ano landore, to kata kamano ok en coronavirus. Judith Omondi notwak kod jolony e tuoche mag midhusi kendo lerono wach ni yo machal kod ma. Kuom dweche ma ok tin ne 2 koro, athung'a mager osebedo ka landore e pacho ka, gino ma osekelo luoro ni samoro en kido manyien mar coronavirus. Gik ma hawo jopuonjre 100 mag skundi yawuoyi mar Ramogi ma oting'o Migori level 4 ombore kind mamoko bang' athung'a mager muochie skundno. Lipode moko bende liekore ni osiptende moko madongo rwako kwan mathoth mag jotuo man kod ranyisi mar athung'a e ute mag jotuo ma ohewre. Ma ne omiyo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha wuok oko otieno manyoro mar keto ayanga poni piny Kenya owinjo beda kicha kata poni en kido manyien mar coronavirus. Nakumicha okwedo mokalo maliekore ni athung'ano en midhusi mar coronavirus. From our surveillance, from our sampling around the 8 hospitals, we do not have an upsurge of COVID yet that we can report to the country and tell them to take corrective action. Karaina thunga mane, watudore kod jolony, Dr. Otto Manadel, maenja lonye tuche mag virus kendo tiye buo tend county ma Homa Bay. Lero pogruok e kinda thunga ni mao yanga kaka influenza A kod midhusi mar coronavirus. Corona ne biro no eno spread ga piyo kabisa moloyo kaka flu spread, but ibiro nwango ka COVID-19 ngama onge gi signs
pod ne nyalo miyo ji tuo mar corona. To influenza mwawueni miluongo ni influenza A en inyalo mana chiwe kisechako bedo gi ranyisi mag tuo. Bende nitie pogruok e kind ranyisi mag influenza A kod coronavirus? There is no difference. Very much connected. Chalre gi COVID. Nikech achiel en wich bar mwaneno flu masani ni to gi mar corona. Mar ariyo wich bar ni dhi nyaka beyond 38 degrees Celsius, and then wantiere kod inyabedo gi chills bende, seche moko inyabedo gi fever, something like that, but coughing ntiere iye ka, del mojony, del malit, kendo inyalo bedo gi shida mar lack of appetite, yonge gombo mar chiemo kata yonge ndhadhu mar chiemo. Seche moko inyalo bedo gi diarrhea, seche moko inyalo bedo gi just stomach upset. Telo mar riwruok mar lakteche bende kombgi oseyudo luoro moro amora e kind lakteche. Ma jalup jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Dr. Dennis Niskela ne okwero, mak mana ni okoni nyalo bedo ni nitie ji ma pod nyalo yudo coronavirus kaluwore ni ne oselandore e pacho ka. Corona nodok mana piny ni e level mar pandemic. Sirikal nyaka keto mpango mar ka dibedi tuo ni momedre malo to wabed gi available oxygen, ICU beds, kendo gindik dakteche moromo. Gech ok mana corona kende, any pandemic tuo moro nyalo biro piny ka sani makel thagruok. Riwruok ma ochung' ne thieth e piny mangima WHO dwe achiel mokalo ne oyango ni coronavirus ok en midhiero kendo e piny Kenya, mak mana ni jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ne ogolo chik mondo welo duto madonjo e pacho kae to ni kod ranyisi mag athung'a oyud pim e rot madonjo e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo ni jang'wech mang'ula Faith Kipyegon odhialo odiochieng' ma kawuono kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto bang' wuoyo rekod mar mita 1,500 gi 5,000 e ng'we mag Diamond League. Kaka James Opondo lero, Kipyegon nomi mich mar omenda maromo $5 million gi ot mar $6 million. Jang'wech marahuma Faith Kipyegon othinyore gari kendo choro bade mar hawi mita